Kisumu. Ka wadhi nyime wayudo ni odiochieng' ma kawuono ma bende piny ngima yango tuo machamo remo midendo ni sickle cell anemia. Rem mar jopiny ng'iyo matut ewi tuono ema iwacho ni medo nyaye to chutho kadho wadh nam chumbi. Ma en bang' yangore ni kwan 15% mag jodak ma Kilifi nikod ranyisi mar tuono. Kendo kwan 1% ewi 100 mag nyithindo ma inyuolo higa ka higa bedo kod tuono mar sickle cell anemia. George Aoko nigi ler mathoth ka ok e kaunti ma Mombasa. Ni hali ambayo inaathiri chembechembe nyekundu za damu. Chembechembe za selimundu ni ngumu na zenye kunata na hivyo huzuia mtiririko wa kawaida wa damu katika mishipa. Hii inaweza kusababisha matatizo mbalimbali kama vile maumivu na upungufu wa damu, anemia. Mano Juma Mohamed ma en laktar mar nyithindo mani kod tuo ringa mar remo midendo ni sickle cell anemia kalero na chal mar tuono. Pia seli hizi huvunjika kwa urahisi ndani ya mishipa ya damu, hali inayojulikana kama hemolysis, na kusababisha matatizo zaidi. Kae ne onyisa dalili kata ranyisi mag tuono kuom nyithindo. Dalili za selimundu sana sana huanza kuonekana miezi 4 hadi 6 baada ya mtoto kuzaliwa. Maumivu ya mifupa mara kwa mara kwenye mikono, miguu, tumbo. Watoto wengine huwa na upungufu wa damu mwilini kwa sababu ya chembe-chembe hizi za selimundu huwa na maisha mafupi baada ya kutengezwa. Pia watoto wengine huwa na macho ya rangi ya manjano, kwa kimombo jaundice. Matibabu yake bado inafanyiwa utafiti ili iweze kueliminate. Na yale inapatikana ni ile tunasema bone marrow transplant ambayo ni iko ghali sana Kenya na ipatikani. Tony mar Kilifi en achiel kuom counties ma tuono ogurore. John Moss ma en apisa e migawo mar thieth lero na kwan atamalo mag jogo mayudo tuono ei Kilifi. Kenya takriban watoto 14,000 kila mwaka wanazaliwa na ugonjwa wa selimundu. Ukikuja hapa kwetu Kilifi County utaona kwamba takriban 1%, yani 1% ya wale watoto wanazaliwa katika hospitali zetu wanazaliwa wakiwa na ugonjwa wa selimundu. Watoto wakizaliwa na ugonjwa wa selimundu, 50% mpaka 90% ya wao kama hawatapata matibabu mapema basi wataaga kabla hujafika miaka 5. Onyisa ni ka ng'ato achiel e kind dichuo kod dhako ni kod nyinyo mag tuono, nyathi ma ginyuolo bende kidek bedo kode. Statistics inaonyesha kwamba watu ambao wanaishi Kilifi County 15% wako na ile trait, na ukiwa na hii trait na wakose ile uhamasisho, basi wataendelea kuoana na wataendelea kupata wale watoto wana sickle cell disease. Kwa hivyo siku hii ni muhimu sana kwa sababu tunahamasisha watu kwamba kabla pengine hamjafunga ndoa mfanyiwe ile tunasema kupimwa, tunasema genetic or testing, uweze kujua status zako za selimundu. Unaweza kuzuia homa ya hii hali ya mifupa ikiwa tu wanaotaka kuoana kwa kupewa ushauri au kupimwa ikiwa wako na hizi chembe-chembe za selimundu. Weche mag akwede e kind jogo mani kode okoni pod en midhiero mapek e kor gwenge ei Kilifi. Bado hajafahamu kwamba huu ugonjwa upo na unaweza kuenea katika njia fulani. Wakioana pale, mmoja hajui kwamba ako na trait na mwingine ako na trait, unaweza pata mtoto akazaliwa akiwa na selimundu. Vile vile utakuta kwamba kuna ile tunasema unyanyapaa. Kwa hivyo katika ile uhamasisho wetu tunajaribu kuwaeleza wananchi kwamba ugonjwa wa selimundu upo na si uchawi na si kurogwa. Pia inaweza kudhibitiwa, na pia wale wagonjwa ambao wanaishi na selimundu waweze kubaliwa kwa community kwa sababu To odiochieng' ma kawuono ni ma piny ngima dhialo odiochieng' tuo ringa mar remo maduong' magijiwo en chiwo ler kendo yango ni jopiny wach tuono. Hakikisha mtoto amemaliza chanjo za kliniki zote za watoto. Hakikisha wanahudhuria kliniki zao za homa ya mifupa au selimundu. Wakati wanazaliwa tunafanya uchunguzi kujua kwamba kweli ana ugonjwa wa selimundu ama hana. Hii inatuwezesha kuwa na ile tunasema timely intervention. Ya pili ni kupunguza ile cost ya madawa. Kuna dawa moja muhimu sana ambayo inatumika kutibu ugonjwa wa selimundu, tunaita hydroxyurea. Hii dawa ilikuwa haipatikani, lakini kwa sasa gatuzi la Kilifi Department of Health imeweza kuleta haya madawa ambayo iko kwa hospitali zetu. Yule mgonjwa ambaye anaishi na hii ugonjwa anaweza kuipata kwa bei nafuu. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko.